Kwa mga juang mano kanyo en siganda 1000 Street kendo en geno marwa ni talanta mabende ntiere kanyo ibiro kony mondo me obed gino abende nyalo konyo ganda. Wadhi mbele en fungruok ne jo hala chiro maramba e kar chung'od bura ma Kabondo Kasipul banga gucho omenda mar ngaf chiwonegi ayanga chiro ma oger e yor lony manyasani ma omonyo omenda maromo milion 13.8. Johala go ma osebedo ka uso e lwasi marach kuom higni mathoth sani koro nigi geno ni chenro mag ohala dhi idho malo. Dr. Osogo ne okoni chiro marambano en chiro ma okwongo mangaf ogero e kaunti no kendo gibiro dhi nyime gi gero chiro moko kar mar miyo johala lwasi makare mar uso mwandugi. I want just to talk about Ramba market, a market which is historical, its own since 1973 in the operation of this market. I want to say that they've been operating under no shade. Today I want to say that this market has 117 market stalls. The women will be having their double doors and their worktops. At the same time, the chairs will be given to them. I want to say that I've branded the entrepreneurial business by giving them aprons as per what they are operating on. Nikech ine makawuoni kelo wa e chiro maramba ka. Ine mathumi kawuono wagoyo. Nikech ine mikelo wa ka, nikech igero chiro majaber. Ne joma uso e chiro ramba ka. Gimomiyo agoni erokamano nikech komno nyocha antie an bende. Kendo ang'eyo ni pesa mantie kom mar woman rep en pesa matin. Lakini kisange maber miloso kode chiro machalo gima wantiere kawuono ni en erokamano maduong' kendo wapaki kendo wawacho ni tiyo kendo tiyo maber.